kawuono senators otemo chiwo yo ma jatend piny nyalo miyo kwe duogo. Giwacho ni jotend migepe moko mondo riembi, jatend obila bende mondo riembi. Mano be nyalo bedo yo manyalo kelo kwe dala ka, koso mano be pod ok bi kelo kwe. Anawacho ni wadwa Trevor, Kenya wadhi gimiluongo ni democratic society. Kama iriembo gimiluongo ni katiba mane wandiko 2010 ma wamiyore kendwa. Rule of law manyiso ni teko mar chike kaka tiyo e yorgo mar rito sirikal dwaro ni Kenya iriembo kaluwore gi rule of law. Senate ging'e maber gima gitimogo mago e koko, because onge kama Senate nie gi teko mar nyiso president namba mar members mag executive. Mano rule number 1. Senate onge gi power machal kamano. Mano winji katiba wane mane wandiko onge kama nondike katiba ni senators nyalo nyiso president ni ministers winjo bedadi. Mar ariyo, onge kama parliament decide ne president ni ministers winjo bedadi. Mano onge kata okango ng'eyo e weche chike. Gima duong' madwa wacho ni IEBC mage wacho kani president ok ema loso IEBC. IEBC iloso under principle mano keti maluong ni IPPG. Ok en gimi bukra buka en interparties. Kane president otemo kelo IEBC ne okango gi team ne o reject. Giwacho ni mano ok gidwa. Dong mane kama ne gino ketho gra. Okay, winjwan. Kada sama wacho nini? Kada na bill mar public participation. Ngenji ne wacho wach public participation. Cheral Gay no se kelo bill mar public participation. Gine mana gi reject, onge ng'ama notamore. Gin tich gi rejecting anything ma president okay maga medo implement. No, not we cannot take it. Abro duoko ji adi. No. Bwana kudwa kelo hekling. No, nadko rikota okuipenjo. Bi uwe nadko rikota. I'm reporting on gimu wa senators no wacho ka be nyalo kelo kwe ka. Senators gima senators wacho nyalo kelo kwe. In ke kinyirwa dhi bakidi the bar. Ibiro yama ka badio jony onge gimo. What I'm telling you is this, Trevor. Giwacho two things. And the two things concerns Maris. Ares near IEBC president does not constitute. President also proposed names. They rejected. Ariambo gozawa chadia Trevor. They rejected. Number 2. Watch me mare Senate. Senate kata wan wawinjore mesani. Onge gi power manyiso president number mare executive members mowinjo team. President kanyocha nigi media personalities ka State House. Negi penje to no wacho ni give me a time so that onya yudo thuolo mondo one action to take. Action mano kao mokuongo en mar rejecting finance bill. It is just a week. Okonya bedo ni wan gi president ma joma no sedongi. Dwa chuno ni president oting gik moko kama. President is a president of the Republic of Kenya. To ere kaka koro ng'anyo ni koro ng'anyo ka gik ma ji te wacho bedo matek. Ere kaka kwe duogo nang'o mane pinjo mapiyo. Kwe nyalo duogo mana ka ji te owinjore gadieri. President no wacho ni an willing bi uru mondo awinj wachu. Gine magi wacho ni article 37 oyienegi ni jok man gi petition tero ne president. To ere ng'ama dhi wuoyo gi president? No, to donge gi yogi. Mae lwen mantie ka. Gimi winjo ni ng'anyo ni. No onge gi structure. Woini obiro to kata dango wach ni koro en leader ma Jesus orang riembe problem. Mano no se wacho ni oken. Koro ng'ato nigi paro ba. Ng'ata mose wacho ni leader ma Jesus iriembo prop. Jo Jesus ke be ma chako riembo. So Jesus ke gin jok ma onge gi leadership, gionge gi structure, but paro mane gin go to en paro ma winjore niya. Finance bill ne pek. Mano is true. Nyocha wan kodi kaka yalo ka wacho no winjo wacho kusuru. But ka president no chiko ite, ok wach ni wabunge jo mohuo, ni no wach ni go uru yes, gigo yes. Joka go yes because political parties democracy. Wacho niya political party makata na magi magazi miyo no go no mana nikech no wach negi no go no. Magi be no ko no winji jo mana go no do winji jo mana go no do gudu ariya. Alban sabu protect me from heckler. Nikech donge gi wacho no chanda gi Karoli gi ngane no go no koro idhi riembgi. Tiende niya according to Gimbe ngama no go no is against them. Idwa ni jo UDA to no go yes to give no winjo go yes. Man is being double standard. Okay. Gima dwa wacho ni en this. President mar Kenya en William Samoei Ruto. Ka ng'ato nitie gi design gi dwaro mar riembo president kata golo president. To giwacho ni gidwa timo coup d'etat to wawinji mondo mikoro military udil kod nikech
Gima notimore mar attacking parliament, macha is a coup, macha is attempted coup in any republic. Koro ka ng'ato wacho gimomiyo jo military no tere state ndara because they attempted the sovereignty and sanctity of power of the government. Kidhimi wango parliament. Wango parliament, what does that mean? Koro kwedugo nango waduoge wach mar kwe. Watieko ng'anyo nango. Iwacho niya, expressway obedo marach nikech position mare withe parliament. Tiende ni ki attempt something manye nyithindo ka gi joko timo attempt e parliament, macha is treason. Mana dieri ma kata kokango ni ok dwa yie to kata gine made gibede state house de giluonge ni treason. Onge nying machielo madine giluonge go mopogore gi mano. Gima dhi kelo kwe Kenya ka. Namba 1, nyaka okungo yie ni problems ma wan go kaka Kenya ok en mar William Ruto. Problems mosebedo go kaka mar corruption, William Ruto ok emane nitie samane Golden Bag timore. William Ruto no ok nitie samane Kimunya must go. William Ruto ne ok nitie samane kwalo pesa mar everything last year up to samane Uhuru tieko. Koro corruption nyaka wabed gi national dialogue. Ema president no wacho niya, biuru mondo awinj wach maungo, mondo wawinj kaka wanyalo timo. Jo matindo gi wuo, jo kanisa mondo wuo, jo activists mamoko ka mondo wuo, jo mosekalo X Gen X ka wuo ni mosore Gen Z gi bedo wuo.